Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi nyime bengi mar Equity oyango jopuonjre 98 ma omisir kendo idhi chwal tiegruok ma mbalariany mag pinje mopogore opogore. Jopuonjre go ma imiyo sir e bwo chenro mar Equity Leaders Program EPL biro donjo e mbalariany 52 ma yudore pinje 18 ma yudore Amerika, Ulaya, pinje mag Nyandwat, Australia kod pinje Afrika. Chenro no dhi muonyo omenda maromo siling bilion 2.4. Jopuonjre 14 gin ma omisir mar somo e mbalariany mag Ivy League Universities ka koro kwan duto mag jopuonjre ma osechwal e mbalariany ma yudore Amerika gin 191. Jata tije bengi mar Equity James Mwangi ojiwo jopuonjre mondo mak motegno sombgi kendo somo rieko mag lony manyasani. I finished high school with an A-plane, so you can guess where I ended. Thank you. And then, I had the opportunity to transit to Equity Leaders Program, another amazing opportunity to grow. James Mwangi told us in 2021, there is a way, there is always a way. Please dream big dreams. There's no problem with dreaming, and do your best to achieve them. So the Equity Leadership Program tries to tap on the most gifted in our African society, bring them together and challenge them to grow to be the leadership that will be able to transform the African continent.